Machiegni ya Karamogi tudri kodwa namba wa mar ote machuo kenari adek auchiel nono kao kamano bende wayudore mbui mag oganda inyalo yudo kanyo at Facebook kaachiel kod mbui mamoko Ramogi TV. Nyinga Simfros Okinda. Kawachako eni anyuola wede kod osiepe mag jariemb ndege George Were manowito ngimane masich ndege mar kalapapla manolwar Mosop e kaunti ma Nandi oyuoro alam ne ringre e kanisa mar Don Bosco bore Nairobi. Were na achiel kuom jauchiel manowito ngimagi e masira mar ndege kalapapla mabende ne onego jaod bura ma Emurwa Dikir Joanna Ngeno. Wadon mondo mi wadhi kachiel mago gin pichni ma achiel kachiel mabende wuok e kar kano ringre Mali. Mago gin pichni ma wayudo ni kanyo achiel ma kotenre mabende wuok e kar kano ringre Mali e boma Nairobi. Parni alam mar ringre no ibiro tim sa asaya ka ringre no ang' chopo e kanisa. Ibiro gol ringre no e kar kano ringre no Mali kaeto bang'e ibiro tere kanisa mar Don Bosco kama nyuola kod osiepe oromo mar mondo mi gibede kanyakla e misa mar ringre George Were mabende jariemb kalapapla manolwar Mosop e kaunti ma Nandi. Nyakaramogi en wach ma waluonu kanyo kendo wabiro chiwo lipodno gi kuku mare sama wayude. Kao kamano wadhi nyime kama derepe mapacho ka obedo kod fuongruok bang' do chungo kuom kinde tiyo kod chik mar chwado fai ma kanyo gi kanyo ne jogo ma oyudi ka ketho chike mag apaya pacho ka. Dogo kalo kuom jang'ad bura Bahati Mwamuye ogeng'o ne NTSA kod apis mar Attorney General tiyo kod chik makamano makumo derepe nyaka bura motere do biwinj mang'adi. Burano ne otere do kod riwruok mar Sheria Mtaani ka okinde riwruogno Danstan Omari kod Shadrack Wambui wacho ni chikno miyo ikumo derepe ma okomigi thuolo mar wacho korgi ma en tok chike matayo pacho ka. Tumeweza kueleza shida za Wakenya kwamba hakuja kuwa na mjadala na raia, public participation. Pili, ile account pesa Wakenya wanaambiwa waweke hatujui ni ya nani. Tatu, ofisi ya mkuu wa mashtaka ODPP imeondolewa. Nne, judiciary mahakama imeondolewa. Na mwisho, zile fine hazijapeana ule mtu haki ya kujitetea. Nyakaramogi wadhi nyime kama duond bura mar Jubilee kokalo kuom jagoro margi maduong' Moitalel Ole Kenta osa serikal mar William Ruto kuom tiyo rietha gi omenda. Ne otwagi jofwambo e boma ma Narok bang' chopo romo mar kar kende gi apisas mage. Bende ne olero ni serikal oseremi okang' mar kedo gi oula mosekelo midhiero ne oganda jo Kenya. E kinde no oseo jotend migepe Musalia Mudavadi kuom rem chiwo duoko e wi jo Kenya mane lweny e piny Russia. As of now, I'm talking as of this in all words, we are also at the end of the day, the parties, I like to encourage our candidates or our aspirants. There is no employment for our youth, no jobs for them, yet people are appropriating billions for state houses, for houses that are not useful to anybody. When the Kenyan worker is forced to surrender the little that is on their payslip to pay for houses that they'll never occupy, then there is something very wrong with this country. So we are calling on the government of William Ruto to be sympathetic with the Kenyan people, to stop those allocations of billions in State House and redirect it to more useful activities or other benefits for the Kenyan people. So as the people of Narok and the Secretary General of Jubilee, I'd like to tell the Kenyan people Jubilee is with them and that they should trust this party and that we shall deliver in 2027. Duol makedo kod mibadhi e pacho ka mano EACC ochiwo siem ne jogo mochung' ne aguch omenda mar dongruok mar NGCDF e wi kawa soya
kendo nyiedho e lela chenro magitiyo godo e yako omenda kowuok e aguch omenda no. Eneno mare kara eneno mano gol kod jalup director mar EACC Abdi Mohamud kod manager mar EACC magwenge mag Imbo mar Kenya Eric Ngumbi e boma Nakuru. Duol no bende onyiso jo Kenya mondo rwak chenro mayande ochaki mar goyo joriembo fwai kanyo gi kanyo ka giketho chike mag apaya magiwacho ni biro konyo e duoko asoya ma ichiwo e apeyni ma pacho ka. Naomba kujisikia nyumbani. How do you go? You move with this. So I will make a quick. So thank you, yes, what you go through here. In that regard, ladies and gentlemen. That person looking like brown. That is and if you are brown, the CEO, Mr. There is intensified focus on tracing and the recovery of unexplained wealth that is held by public officials who have used their positions to steal from the public and also corruptly acquired assets that are held by different individuals. We do this because people loot resources for the purposes of personal benefit, and therefore the belief of the Commission is that once we extinguish that benefit, then you will have diminished the motivation to steal that which belongs to the public. The EACC will continue to intensify action towards reducing the space in which corruption flourishes, and we will continue to expand the space in which integrity can thrive. Gavana ma kaunti ma Trans Nzoia George Natembeya oseo sirikal mamalo kuom deko kod omenda ma owinjo chwal ne Ted counties gino moko ne osemiyo tich chung kendo kara chulo sara bedo matek. Natembeya mane loso e kinde sidho board manyien mandiko jotije county no ma Trans Nzoia okoni ochopo kinde manyaka koro governors riwre mar dhiro piny owacho mamalo mondo miyo chwal omenda ma counties e kinde mowinjore. Oywak ne ochumi mar counties lwar piny kendo gope bende koro hewogi kagikoni medo ling mar sirikand Ruto dhi mana rocho weche e counties. As a matter of urgency, tunataka wajaribu kuongeza staff wale wa afya. Na vile nimesema tunataka kufocus kwa county yetu. Devolution is about kuleta resources kwa county. Yeah, sio kuleta hapa Trans Nzoia na siende mahali pengine. Na hapa Trans Nzoia when it comes to ethnic balance, actually tulipewa award na National Cohesion and Integration Commission kwa kuwa tuna balance in terms of regional balance in our establishment. Kwa hivyo watu wote katika Jamhuri ya Kenya wako represented katika county ya Trans Nzoia na tunataka wote wapewe nafasi katika uajiri. I would like to assure His Excellency the Governor that we have only come here with one mandate, and that is service delivery to the county. And we are praying to God that we are going to be united and we are going to cooperate with the executive, who is His Excellency the Governor, who is the appointing authority. And as a board, I want to confirm that we have not come here with any other agenda but service delivery to the county. Thank you so much. Wadhinyaka county mabomet kama familia moro achiel mauke gwenge ma Eldoret county no koro kalo ya chidh nade mar yango tuo magalagala ma omako kendo weyo nyithinde gi adek gi ng'ol. Yangore nyithindogo ne ochako bedo gi chal magalagala kinde manok tok nyuolgi. Wuon nyithindogi bende lero ni osemanyo thieth e ute thieth mopogore opogore kendo pok oyudo resruok. Sani koro gidwaro duol ma ochung'ne jogo man gi ng'ol mondo konygi e yango tuo ma omako nyithindogo. Jodak e boma ma Kapsabet, County Manandi, ogolo ote margi makwayo kony e kongo andara
kendo mondo olos apayano mapiyo ma en apaya mawuok Chavakali kadhi Kapsabet. Jodak ne otelnegi kod derepe mag matatu kod joriemb bodaboda monyiso e chwang' margi e kaka chenro ma konyo ngima ji mathoth kaka apayano pok omi pek madwarore. Jotich sekta mar wuoth ywak ni apayano osebedo ka keto ngimagi kama rach ahinya kinde ma gitiyo kode. Mano en apaya matudo counties mopogore opogore imbo mar Kenya. President, angalia hii barabara pengine kutoka Mosoriot na uchukue mpaka Chavakali iwe barabara kubwa. Panua hii barabara kwa sababu hata Kapsabet kufinyana hapa saa 11. President, I wish you could stay until 5 o'clock. Utaona traffic jam inakuwa kubwa sana. Tunamuomba hii barabara yetu ya kutoka Chavakali kwenda Eldoret, hiyo barabara akaweze kuweka lami, ikaweze kunyoroka. Tukisafiria kwa hiyo barabara tutaona tuko sawa. Sisi chenye tunataka tu atufanyeni maendeleo. Na barabara yenyewe ni kadogo, watu wanafinyana ndani. Lori kikuja, sisi watu wa bodaboda na vile tuingie chini kando. Na ukiingia kando umeingia kwa mtaro. So naomba kwamba unapoingia katika kaunti yetu ya Nandi, hii ndio kitu naomba kabisa uweze kutupanulia ili barabara. Rais, tunaona ukienda pale pengine unazindua barabara umeshajenga. Hii yetu hii ndio imetuletea shida sana. Kuna shida kwa sababu barabara ni ndogo. Na tuko nao wadereva masafa marefu. Na akikuona mbele unajua trailer ni kubwa, rais wetu. Mtu akifanya kichwa na mnai akirudisha trailer inafagia wewe. Hiyo ndio mambo yiko hapa chini kwa barabara. Barabara ni kidogo, ni nyembamba. So tunataka barabara ipanuke. Hata gari ikitoka pande inakuwa mzuri kuepuka hiyo ajali, kwa sababu barabara ukiangalia barabara kwenda pande chini imechimbika. Nyakora mogimana kaka ni wasingwadwa ni mwalimu wadoge report mane wachuo niko tunako da misa mara lam ne ringre mar jariem ndege George Were getholo ne do ni mwalimu watuda chel kachiel kod reporter marwa Gatete Njoroge mar mwalimu olernwa kama koro gichope. Gatete, kabla unatusikiza labda utuelezee kwa wakati huu uko wapi na mambo ya misa ya aliyekuwa rubani inaendeleaje? Naam, asante sana. Kwa sasa tuko katika makafani ya Lee ambapo kile kinachoendelea kwa sasa ni maandalizi. Tunasubiri ya kwamba dakika chache kutoka hapa mwili wake utaweza kuondolewa ndani ya makafani na tuanze safari ya moja kwa moja kuelekea kanisa Katoliki la Don Bosco eneo la Upper Hill. Hii leo ikiwa ni ibada ya wafu ya rubani kanali mstaafu George Were. George Were ni miongoni mwa watu 6 waliofariki baada ya ajali ya ndege aina ya helikopta iliyotokea eneo la Mosop, kaunti ya Nandi, ikiwa ni tarehe 28 mwezi Februari, na wale wengine 5 walizikwa wiki iliyopita, na hii leo ni ibada ya wafu ya marehemu George Were ambaye tunajua kwamba siku ya Jumamosi atakuwa akipumzishwa nyumbani kwake eneo la Nyakach, kaunti ya Kisumu. Lakini kwa sasa kile ambacho kinaendelea hapa ni kwamba ni maandalizi ya kuelekea moja kwa moja hadi katika kanisa la Don Bosco eneo la Upper Hill ambapo ibada hiyo itakuwa kufanyika. Wale ambao tayari wamefika hapa, tumeona jamaa, marafiki, kuna wale ambao walifanya kazi naye kwa karibu sana wakiwa ni marubani ambao pia tayari wamefika hapa. Kando na hiyo ni kwamba marehemu rubani George Were alikuwa rubani aliyekuwa na tajriba ya aina yake, na ni kwamba alikuwa tayari kustaafu. Taarifa ambazo tuliweza kuzipata ni kwamba alikuwa astaafu baada ya miezi kadhaa. Mwezi Septemba mwaka huu ndipo alikuwa astaafu baada ya kuwa rubani kwa zaidi ya miaka 30, na ajali ilipotokea mwezi uliopita ukasababisha kifo chake. Kwa hivyo sasa tuko katika makafani ya Lee, tunasubiri muda wote kutoka sasa. Kutakuwa na msafara ambao utakuwa na jamaa, marafiki, marubani, hata sisi wanahabari tutakuwepo ili kuenda moja kwa moja hadi katika kanisa la Don Bosco eneo la Upper Hill ambapo ibada hiyo itakuwa ikianza rasmi mwendo wa saa 8 kamili, na baada ya hapo mwili utarejeshwa katika makafani ya Lee
hapo kesho itasafirishwa moja kwa moja hadi kaunti ya Kisumu kwa ajili ya maandalizi ya mazishi yatakayofanyika siku ya Jumamosi katika shamba lake eneo la Nyakach, kaunti ya Kisumu. Erokamana nyanya kwa Ramogi. Asante sana Joroge. Erokamana nyanya kwa Ramogi. Mano en achiel kachiel kowuok kar kano ringre mali kama bende igeno ni mesa mar ringre mosenindo mano jariem kalapapla ibiro tim mano jojwere ibiro tim kawuono ni kaeto bang'e wabiro keloni lipotno e weche manyien mabiro. Kao kamano wadhi nyime kod weche manyien kama sirikal mamalo kwa mondo ruch oko gope mag pim mabod mochung'ne KOP e gwenge makadho wadh nam chumbi bando kembe mag KOP makadho wadh nam chumbi go. Kembe go nitiere kod gope moyo shillings bilion 6 gino mathiro chenro mag KOP e counties ma Mombasa, Kilifi kachiel kod Kwale. Magi timore seche mabod mochung'ne KOP koro dwaro ni sirikal counties makadho wadh nam chumbi ochul gope go mondo kik ng'ad chenro mag KOP e gwenge makono. Walitoa ombi kabisa kwamba hii mambo ya hii historical bills ziko kwa hizi kampuni za maji zitolewe, serikali itoe hizo, iwaive hizo hayo madeni ili hizi kampuni zisimame na ziweze kujiendeleza vizuri. Kwa hivyo hiyo ndio kitu tunaomba pia. Haya madeni ya jadi yafutuliwe mbali na serikali ili watu waweze kupata maji kwa ukamilifu. Wakati unaweka siasa katika masuala ya maji, especially hapa Taita watu wanasema mzima ni yetu. Kwa nini tunalipishwa maji ya mzima na maji ya mzima yanatoka kwetu? Wacheni niwaambie Wataita wenzangu na watu wa Voi kwa ujumla. Kwanza ni juzi tu mipaka imesongezwa na Mzima Spring iko Makueni, haiko Taita Taveta. Na maji ndio ni jukumu la kila mwananchi kupata maji ama kupata hii huduma. It's a natural resource na ni haki yako kama mwananchi kupata maji, lakini maintenance lazima ifanywe. Wadhi county Maoma Bay kama sirikal county no koma koregi kambi mago chapa buge e pachoka mano Longhorn Publishers ochako chenro mar keyo buge mag somo ne jopuonjre masomo e skunde mag ECDs e county no gidwaro maji somo e centers mag ECD duto. Chenro mano chaki e skund primary Mashauri Yako kendo geto skunde mag ECD maromo 893 e wards duto 40 mantiere county no. Gavana Maoma Bay Gladys Wanga mane loso e kinde mane gichako chenro mar keyo buge go okoni buge go biro konyo e ting'o malo rang'iny mar somo e skunde mag ECD manie county no kendo miyo jopuonjre bedo gi lwasi makare e kinde mag somo. Wanga okoni sirikande oseketo kenge makare mar bero somo e skunde mag ECD kamoting'o gero klese mag jopuonjre go e bwo chenro mar Ondoa Kaunda ndiko jopuonj mag ECD e yo mongirore e kind chenro mamoko. Distribute learning materials in partnership with Longhorn Publishers. And I want to thank Longhorn Publishers for their partnership with the Department of Education. The team from Education, asanteni sana. Makofi kwenu kwa kazi mzuri sana. So these learning materials are enough for all our 893 schools across Homa Bay. So today we are only launching them here, but they will be distributed. The learning materials will be distributed to all 893 eye centers across Homa Bay County. That will ensure that our children are not just learning for the sake. Sio bora masomo, lakini masomo bora. Your Excellency, etam nini mali gade kende ise confirm jo poliote jo prialo vakiel gimi amuchia. Your Excellency, ni viro classrooms prario kawuono kawatie COVID financial year ile yo ke salgero classrooms mi amuchia e Department of Education per kosorai. Kopogore gi mano ni jopur mohewo 22,000 mawuok e kaunti ma Bungoma oyudo fuong'ruok tok yudo gigo makonyogi e yoregi mag pur. Ma biro tok sirikal kaunti no chiwo kony e yo mar medo nyak mar kendo medruok mar chiemo ne jodak e kaunti no. Gavana ma kaunti ma Bungoma Ken Lusaka mane otelo ne nyasi no mar pogo gige pur owacho ni chenro no dhi konyo jopur 500 e ward ka ward mayudore e kaunti no.
kaunti ya Bungoma bamenyoba West Sangalo ni mwakilishi wa Mheshimiwa Said asante chukua mbolea alafu mpatie na mbegu malabaro sibano wali ndelebale kwa Tumekuwa tukifanya hivi tangu mwaka wa 2013 na lengo kubwa ni kumaliza masuala ya njaa katika kaunti yetu ya Bungoma. Kwa hivyo kila ward tumepeana magunia 500 ya mbolea ya kupanda na magunia 500 pia ya top dressing, na kila mtu anapata packet ya kilo 10 ya mahindi ya mbegu. Tumewaomba kwamba wale ambao wamepewa waziuze, watumie kwa kupanda ili tuwe na chakula ya kutosha. Kama kila mtu atafanya hivyo, tunatarajia kwamba tutakuwa kila eka itakuwa inatoa 18 bags, na ukimultiply na 500 acreage ambayo tumefanya, hiyo itakuwa ni chakula ya kutosha. Na tumesikia maono hii ilianza 2013. Yeye ndiye alikuwa governor wa kwanza kusema nataka nipeane mbegu na mbolea kwa wananchi wangu. Kwa hivyo governor, tunakukumbuka na tunakushukuru. Nyakoromogi kanyo wakauyo machuo ka chenro en mar migago aneno ka otomolo anotieno akoko aneno Ramogi TV ka Nyamasari erokamano an obila Derek Marco Nims Academy ka Bondo Luanda amor kod chenro awinjo yo makare wako mondo sirikal oket chenro maber mar geng'o ula mondo wares ndara ma Luanda Junction oklure erokamano ahinya. Aneno kanyo ka Dalax wacho ni oneno ka intiere Kawino dispensary owinjo makare mosna ibeti erokamano ahinya. Mano ote mar Ochieng' Wedugenya Nairobi Saikaka ema news donjo na kama ber. Aneno kadi bende wacho neno news kanyo ka intiere e county ma Kisumu. Nyakoromogi wakayo machuok sa en 7:22 kikidhi mabor waduogi weche mamoko. Every city has a place where its story comes to life. Set in Africa's safest city, Kigali Paramount Hotel welcomes you with comfort and ease. Rooms opening to stunning views of Kigali's skyline. With exclusive view travel rates from $70 per person sharing or $120 for a single room. Relax at the spa, pool, gym, or at the lounge as you sip and dine, with every detail designed for your comfort. Explore Kigali's vibrant culture just moments away. Whether for business or leisure, everything you need is right here. Book your stay with View Travel. Nyakoromogi, tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kedichopo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich tudhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo ka achiel kod Oimore kamwakelo ni weche manyien mago monon, modo kendo luweyo makare. Bende watwak kod ji mopogore opogore e lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. Tok mano kende, bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye mabro mi sigana mag thuondi luo, jogo mantie, mago magitimo, to kod mago manegitime kinde ma okalo. Kik bai. Kila siku na shukuru kwa kidogo, si haba siku kwa siku, muhimu uzima wangu, ninatembea, ni huyu Mungu, pokea sifa. Kupata wimbo huu kama skiza, bonyeza *811 *343#. Kumbuka, skiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. E chuny oganda wa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa,
kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar ma en tudruok gi lakteche molony. Isami dhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Jakor Mugejuang tich abich kachopo saa 4 e wang'e. Kamae e kaka wamoke ka wakelo ni pado maliet mag Luo Benga, Luo Rumba. To kachopo saa 5 wakelo ni ajawa maliet pas. Asengo ni chunya nyaroegi. Kakisemi nyono Nyakora Mugejuang, abiro e ground takelo ni ngero mar joma. Kadonje ground kata guyo gi mafans takelo ni kaka pache ge chalo. Ngero ni isewinje kanye to oseti kode yo machal nade. Kokale chenro ni endi redio Ramogi kawa tudore achiel kachiel ka wariwore kod Ramogi TV ka anto akelo ni interviews maliet mag jothumbe gieki magocho live ka tokeno 10 live band mochiek nyaka macha tonga. Nyinga DJ Kolokol Instrumental. Boy handsome mama dawe roji bed and breakfast sama tekni. Tiluonga mane ngeja the entertainer. Nyinga en Solomon Atito Kapaya gudi kete manaka. Koba. Machiegni kendo ogai mar obila Douglas Kanja olero ni obila osetimo tich mong'ith e thiro kweth njore kod jomaundu mosebedo ka chanda jopiny e gwenge mopogore opogore thurka. Kolo seromo mokelo kanyakla komanda mag obila e counties duto ma pacho ka okoni timbe mag njore odok piny gi 5% higani kopim kod higa mar 2024. This is reported compared with 2024 at an 8.4% decline compared to the year 2023. Other remarkable achievements includes, but not limited to, a job group and salary harmonization, continuous capacity building, a highly successful recruitment exercise, several ongoing housing projects, and a batch of new motor vehicles replacing those that were old and unserviceable, as we await more this year, among others. Aput mawinjo gwandruok buche siasa kokalo kuom Gade Gathu ochiko ng'ado bura momaki kod jagoro mar ODM Edwin Sifuna ewi thiche oko kara thiche kod duond bura mar ODM tarik 26 dweni. Mabiro bang' burano twerore kawuono kama okinde Sifuna onyalo ni ne ok omigi thuolo mondo winj ywakgi kod kuku matayo ng'ur mar ODM. Kara kamano ODM to ramo ni Sifuna ne okalo okenge miluwo mag duond burano kendo chomo doho achiel kachiel. Walter Nyambaga ni kod mathoth. En bura mane tek tweta ka okinde mag Sifuna twenyore kod mag ODM kod mago mawuok e apisi mochung' ne ndiko duond buche mag siasa pachoka. Bura mane oyware kuom saa achiel kod dakika buora. Apudno koro yango ni bura no ibiro ng'adi tarik 26 mar dweni. Okang' madhi miyo Sifuna fungro kendo ngirore lemo ne kaka jagoro kata thule oko koponi apudno oyudo ni ODM ne oluwore kod chik e riembe. We will deliberate on this matter and make a determination, deliver a judgment on 26th March 2026 at 2:30 p.m. 26th March 2026 at 2:30 p.m. That is the earliest available date, taking into account the tribunal's workload. Motele mano kilmar duond bura mar ODM kotele kod Tom Joseph Kajwang' ne okoni ODM ne oluwore kod chike matayo chama mar ODM e thicho Edwin Sifuna oko kendo gisani jalup Sifuna ma en Catherine Omanyo ema nie lemo no yor kojolo
ka irito mondo romo maduong' mar jokanyo obi opwodhi yiero mar jodito mag ODM monywando nyaka Dr. Oburu Oginga kod jodito mamoko mag ODM e romo mar NDC kaka chike mag chama dwaro. It says that the National Convention shall have the following specific powers. E and F says to receive and discuss reports of National Governing Council and NEC. And F, to elect among the eligible party members. It means that when an action is taken out of 74, this process is continuous until there is NDC. It is a process. It is not an event. Until there is an NDC that has the power to elect. And that is why even the Secretary, the Deputy Secretary General is on an acting capacity. And so that therefore allows, it would have allowed the complainant to have the party for IDM, because there is space, there is time. Kata kamano, weche okil tije ne odunyruok godo kod Okinde Sifuna, ka gikone ne ok gichiwo thuolo ne Sifuna, kata gwele mondo somne kethone ne ok otim. Bende gikone do ni ratich Sifuna mar winjo ng'ur mare ne odinne it kod joma ne oramo ni nyaka gwethe mana oko. That under Article 74 of the party constitution, the first respondent had the power to initiate the process of removal, and that the complainant's right under Article 47 of the Constitution, as read with Section 4 of the Fair Administrative Actions Act, of course read together with Article 74, Sub-Article 3 of the Party Constitution, in terms of issue of a notice to show cause, all these rights are intact. Mr. Mondi, you know that we are... Apudno, ne ogeng'o ne apisi ma ndiko duond buche mag siasa pacho ka goyo chapa thicho oko mar Sifuna e kaka jagoro mar ODM mane otim kod ODM. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano nyanya Ramogi dwani mondo mi wadhi achiel kachiel nyaka e kar dak ma ji yuto gi nie piny manitiere Mathare, kama ripota marwa Cynthia Onyango go tach kanyo mar leronwa kotenore koda chenro ma sirikal ni godo mar temo konyo jogo ma bende oula nyocha orocho ngimagi. Achiel kachiel wadhi nyaka Mathare kama ripota marwa Cynthia Onyango nitiere mar mondo mi olernwa chenro mar sirikal temo konyo jogo ma oula ne orocho ngimagi. Cynthia, poni inyalo winja, inyalo leronwa gi thuolo ni intiere area mane Mathare kanyo, to migao mar arita osetimo nang'o mar temo konyo jogo ma yande oula orocho ngima margi? Sifro kiwinja biro ni achiel kachiel kowuok e kar dak ma Mathare gie sani, wan e afisi ma Mathare kama gie sani. Aten bad migao mar arita ma iye dhi nyime kod chiwo chenro chiemo kachiel kod gige nindo ne jogo mane oyudo masira mapek manomonjo boma Nairobi tich abich juma ma iye cha. Ji mathoth wito ngimagi, nitiere jogo bende ma utegi pi noyweyo, jomoko bende nokoso chiemo, jomoko gikgi duto magot moting'o lewni, gige nindo duto pi noyweyo. Koro odiochieng' ma kawuono chenro en mar temo reso jogo ma ne osong' ka ngima pod ni kod chandruok ma kagi kacha mar neno ni giyudo chiemo kendo giyudo kuonde ni kaka ginyalo jot kachiel kod lewni, ahinya ne minego manigi nyithindo matindo kod mago ma samoro nigi nyithindo dhi e skul. Kaluwore kod twak ma wabedo go chien kanyo kod County Commissioner ma Nairobi North Ano Simon Tumba, oleronwa ni Nairobi mangima magie sani wang'eyo ni ji 4,400 kod 6 oyudo masira ma nokel kod midhiero mar oula e counties 18 duto county ni dhi yudo konyruok kaluwore kod chenro mar sirikal mano kokalo e bad migao mar tend arita. County ma 120 manyiso kuom county kaka en Mathare North ma idhi chiw maromo achiel kod 20 ne sub county kendo bende ni gunde 80 mag
mag oganda mondo miyo okony jogo ma samoro odich ahinya dum kata ponono nyalo neno ni oganda bende en gino ma ginyalo dwaro. Leronwa bende ni kuom kaunti ka kaunti bende dichiw matres 80 ne jogo duto manoyudo midhiero e kaunti ka kaunti. Manyiso ni kuom kaunti ka kaunti matres 80 kende midichiw ne jogo ma samoro yudo midhiero makage kacha. Bende idichiw negi ongede mag nindo mago 165 e kaunti ka kaunti ma Nairobi mar temo reso jogo ma oyudo midhiero e kauntis gi. Bende kanyachiel idimigi koda sabunde maromo boxi 80 ne jogo duto mawuok e kaunti ni. Manyiso ni kaunti ka kaunti nitiere kaka sirikal oketo chenro mar ng'iyo ni jogo moneni nadieri noyudo midhiero kendo dwaro sir idhi mi matin tin mondo mi otem reso gi kuom kinde sama pod chenro dhi nyime makage kata mar neno ni giyudo reso. Bende gima waneno en ni duol mar Kenya Red Cross bende nitiere machiegni ahinya mar temo loso kod jogo ma samoro yudo midhiero mar dang'ni mar paro, jogo ma samoro jogi pod olal, jogo ma noyudo midhiero kachiel kod hinyruok mag kage kacha mar neno ni dwaro gi ahinya mawiye okony. To par ni mae bende timore e kinde magie sani ma waloso ni bende Red Cross ochungo kargi mano e kar kano ringre masiti kama gitemo loso kod oganda kod jogo mano yudo midhiero mar oula ne jogo mano wito jogi, jogo ma jogi no wito ngimagi, jogo madwaro kony mar tuoche mag paro mondo mi otem lu machiegni. To kuom jogo mano lal nitiere nyalo bedo ni ji adi moseyudi to jok mage ma samoro pod olal monego bed ni luwo machiegni kaluwore ni kaunti mar Nairobi duong' to sama ne oula obiro noyudo ji mang'eny kaonge kod ikruok makare. Koro en yore ma sirikal koriwre kod tenda rita temo luwo machiegni mar neno ni jogo madwaro chiemo yudo, jogo mowito jogi okaw nonro margi makare, kendo jogo bende madwaro sir mar yudo kaka ginyalo konyre e weche mag tuoche mag paro bende oyudo konyruok makage kacha ma ok owe ng'ato oko. Gileronwa ni gima ging'eyo bende en ni gik ma gichiwo gi ok nyal romo, mak mana ni en yo mokwongo mar temo reso jogo ma nyalo dwaro kony. Kaluwore nitiere jok moko ma samoro oula nomonjo utegi to ok nyal dwaro kony mar chiemo, mak mana ni kony ma ginyalo dwaro en kony mar yudo thieth makage kacha. Koro en mana mar temo reso jogo madwaro kony mondo mi giyud kony makare. Simple. Erokamano ahinya Cynthia, en lipot mageno ni wabiro yudo kanyo e thuolo mabiro. Mano lipota marwa Cynthia Onyango manitiere kar dak mar Mathare kama bende luwo chenro ma sirikal ni godo matemo konyo ngima oganda mayande pi mar oula orocho ngimagi. Kao kamano wadhi nyime kama jokombe mag duond bura mar ODM e sub counties duto 8 kaunti ma Migori okwayo kwe kinde yiero ma jotend ODM e ngas mar kaunti ma bende otisi kaka County Coordinating Committee ma ochane kaunti ma Migori tarik 13 mar dweni ka bende ginyiso ikruok makare ne motelo ne yiero makamago. Jojo mani kod ler mathoth. Maotelo ne yiero ma jotend ODM e ngasno mar kaunti mabende ong'ere kaka County Coordinating Committee ma ochan tich abich mar jumani e kaunti ma Migori. Ikruok mopogore opogore dhi nyime e kaunti ma Migori. E kinde romo ma jokombe mag ODM e sub counties 8 e kaunti ma Migori, romo ne ochwo e kom kod jakom mar ODM e sub county Morogo Maxwell Orina, jokombe mag ODM ne wane giseketo ikruok malong'o. Kombe gi ema dhi kelo delegates ma kowuok e constituencies. Koro maduong' ni wasego mbaka kendo wakwayo jo Migori ni tarik 13 dwe mar tich abich mwabro timo yiero. En short notice to wan gigeno ni jo Migori jomolony. Ile ambayo hiyo bodi ambayo inaenda kusimamia uchaguzi tuna imani kwamba itafanya mambo mazuri bila upendeleo. Mambo yiero ma oriere tir, yiero maonge ywak, yiero maonge weche moko. Orina wach ne giikore mar jotend ODM e ngas mar kaunti ka gitiyo kod yor luto mbolo kata winjruok. According to election board, njia ya uchaguzi itakuwa mbili. Moja, tukielewana kama chama ama kama delegate tunaweza fanya consensus, na njia ingine pia iko ya kura. Ballot itakuwa kama tuwezi lewana kama delegates kutoka constituencies 8. Jipanga vilivyo, tumejipanga kabisa na tumeambia delegates wetu wote kwamba uchaguzi iko Ijumaa tarehe 13. Jokanyogi mag ODM wacho ni gidhi yiero jogo mosechung' motegno kod ODM
e kinde duto. Ing'iyo sana sana kabisa e joma dhi yiero gin jok ma osebedo ka obedo mwaminifu ne chamani e kinde duto nyaka ne chake nyaka koro sani higni 20. Wang'eyo, wambe wang'ere iye ka jok mosebedo ka wuotho kodwa ma kata tek kata yom to gin gi pati. Mondo ayier jogo mosetiyo ne chama higni mang'eny. Jalo moriere gi chama tir, mok madhi koni gi koni. Sana sana wagombo ni Migori County mondo obed gi kwe sana sana sama wadhi yiero ni. Nyo neno counties moko ka jotime yiero, Homabay nyotime ka kwe nyo nitie onge joma nyogore. Kwe ne madwaro Migori County wambendwa wajoma lony, wakete lony wano mondo jopiny one. Kwayo mag jokanyo gi mag ODM ni koro jok modhi gombulu odhi ogoye yono mar kwe kabende gisingo charita kwe ko idhi ket makare. Omba uchaguzi uwe wa amani. Hatungependa fujo, watu kuja kupigwa na miti hapa, ama wanasiasa kuja kupiga watu wapiga kura hapa na wakora. Kwa hiyo tuna imani kwamba uchaguzi utakuwa na amani. Watim yiero gi kwe kendo watime gi lony gi nyadhi ahinya mondo wanyis lony mar jo Migori. Mondo wayier leaders mabro telonwa. Tunapenda kuchagua wale viongozi ambao tuko na imani nao, wale ambapo pia wamesimama na chama na ni wanachama kamili, sio wale wako na dukuduku. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamana nya George Juma kuom lipot makamano. Lipot mabende tero wa yueyo mar ariyo chenro en mar migago nyakora Ramogi kidhi mabor pod waikonu weche mag tuke.